mar elimu bora working group koro kwa sirikal mondo mi owinji wak jopuonj mag mbalariany ma osebedo kantiere ng'anyo mondo mi somo dhi nyime mbalariany ma pacho kae. Giwacho ni ng'anyo no rocho chenro mag somo kendo jopuonjre kod jonyuol gi ema sani hinyore. Lefau marwa Frederick Omondi nitiere kod ler mathoth. Seche ma ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany dhi nyime pacho ka, riwruok makedo ne ratiro mar somo elimu bora working group koro kwa sirikal mondo oket weche mag somo e lai manyime mondo jopuonjre odogi sikul. As the academic year nears its end in most universities, we call for the Ministry of Education, the Ministry of Labour and all government relevant bodies to prioritize an honest and timely resolution to this matter. Further delays risk setting back the academic calendar, creating compounded difficulties for students and the families and the universities. Gima dwaer mondo sirikal ong'e to geno kino gima jo Kenya bonego bed ni ng'eyo ni onge piny moro amora mosebedo ka dongore ma onge tiegruok kendo tiegruok mar ojende. Ma wach monego non matut kendo onego kawe gi pek modwarore. Riwruogno wacho ne jonyuol kadhe midhiero mopogore opogore mondo giyud kaka gichulo ne nyithindgi omenda mag somo kod magikonyorego e kinde magin e sikul. We know there are parents who are making a lot of sacrifices to ensure that their learners are in the university. And anytime these learners are in the university for a period that is extended to what they had initially planned, it becomes a very, very straining thing to those parents and sponsors. Gikwayo sirikal mondo okas chenro mar duoko weche mag somo e wang'e, mana kaka ne gikaso chenro mathicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. When there was an issue of impeachment, the government worked seamlessly and ensured that things moved very fast. Can we also see this happening when it comes to the lecturers' strike? Gidhi nyime ka gikwayo sirikal mondo omany yo ma inyal duok godo seche mag somo ma osawiti e kindeni mar ng'anyo. Chenro onego bedie mapiyo piyo mondo wamany kaka wach ng'anyo ma jopuonje ma mbalariany ni inyalo losi kendo seche mosewiti gi jopuonjre wamany kaka kendo wanyalo duoko. Juma mokalo UWASU notamore ka omenda maromo bilion 4.3 mane sirikal dwaro mondo omegi kendo nyonore nyaka migi mana bilion 9.4 mana kaka ne giwinjore e kinde mokalo. Frederick Omondi, Ramogi TV.